Agoyo erokamano ni Nyasaye okinyi machielo kendo kuom thuolo maber mochako miya mondo wachak wanenre kodi in janeno mar Lolwe TV e okinyi mar Jumapili ma kawuono. Nyasaye ma jahera ma jang'uono oseriti an borita kendo miya thuolo machielo mondo wachak watudre kodi e okinyi ma kawuono. Ang'eyo ni en Jumapili, in be in kod weche momaki seche moko idwaro dhi e kanisa, seche moko in gi tijeni moko mitimo e odi kanyo. To chunya kwayi ne thuolo matin ma Nyasaye oketa gi studio ka, kaw ane thuolo mondo ibed piny mondo wawinjre kuom wach Nyasaye ma adwaro mondo awuoye gokinyi ni nikech Nyasaye loso thuolo kod gimomiyo. Emomiyo okinyi ma kawuono anyalo kwani ni jahawi ahinya kuom thuolo maber ma Nyasaye tudago kodi sani mondo wawinjre e wach Nyasaye. Emomiyo bed piny chik iti nikech bang'e ang' wanalam kodi Nyasaye kuom wach manade ma didwar mondo Nyasaye otim e ngimani. Nyinga an Bishop William Abol, an jalego moro Malanga e piny Siaya County. Sani adak e piny Nairobi kae e piny Olympic Kibera, kendo kanyo e kama ane kod kanisa kama tiyo tich Nyasaye. Okinyi ma kawuono Nyasaye ochako keta e studio ka mondo mi awuo kodi in janeno mar Lolwe TV kuom wach mondiki. Jumapili mokalo nyocha nawuoyo kuom wach mane ondiki e muma mar ywagruok mar Jeremia ma nyocha wawuoye kuom ketho manotimre chien mag kwere mokelo chandruok ne ji nyaka minyuolo sani. Nasomo muma mar ywagruok mar Jeremia 5 matindo 7 mane wacho ni kwere noketho to koro gionge to wan ema oseng'adnwa bura kuom timbegi mamono. Nawuoyo kawacho ni nitie gimomiyo iyalo warruok mondo ji owinj kuom Yesu Kristo mondo owargi, nikech kuom richo momako piny chandruok nobiro. Kendo nawacho ni kapok Adam kod Hawa otimo richo e puoth Eden, chandruok ne onge, tuo ne onge, tho ne onge, kech ne onge, duk ne onge. Duto te matimowa sani timowa koa kuom richo mane Adam ma kwarwa otimo. To mano emomiyo ji mang'eny nie kum ka Satan sandogi, nikech Muma wacho e Muma mar Jorumi ni ji duto te oseketho kendo girem e duong' mar wang' Jehova Nyasaye. Tiende ni koth Adam te dhano monyuol e koth Adam, giduto te inyuolo ka gin joricho nikech Adam en jaricho. Mano emomiyo agone Nyasaye erokamano ni in janeno mobet piny gokinyi sani, nikech nitie wach madwaro mondo amed lero kuom wach micho nawuoyeno, mondo iwinj sababu momiyo jotich Nyasaye yalo warruok kendo omiyo iyalo wach Nyasaye mondo ji owinj kuom Yesu. O richo manawuoye ma kwere notimo, Muma wacho ni richono nokelo chandruok ahinya, emokelo chandruok ahinya ne piny. Nikech inyalo yudo ka dala moro nitie gik matimore ne ng'ato, to bende owuon kong'iyo kama gino aye nyalo tame ng'eyo. Emomiyo adwa nachom wachno kawuono kendo kod Muma mondik e Muma mar Ezekiel 18 e wang'e. Mondo achom go wach micho nawuoye Jumapili mokalo, mondo wawinjre kodi okinyi ma kawuono. Ezekiel 18 wacho kama: Wach Jehova nobirona kendo mowachona niya, Ere gimomiyo ugoyo ngeroni e piny Israel niya, wuonegi osechamo olemb mzabibu mawach mi orido lak nyithindo. Mano e wach madwaro ni mondo amed kuom wach manyocha ne wawuoyo Jumapili mokalo. Muma wacho ni Nyasaye nopenjo Ezekiel wuod Mbusi kuom ngero mowinjo kigoyo. Ang'o momiyo igo ngero ma kama e piny Israel? Nuo ni osechamo olemb mzabibu mawach, to gino omiyo leke nyithindgi ema oridore. Tiende ni sama ne wuonegi chamo olemo, gin to gichamo achama to gidhi maber. Lakini nyithindgi ma ginyuolo ema gino duogo koro affect ngimagi. Tiende ni nitie richo manyalo timre e dala moro kata e remo moro. Richono jok motime seche moko ok nyal yudo chandruok. Lakini joma ibiro nyuolo chien e dala kanyo ema richono biro mako kendo kete e chandruok. Mano emomiyo inyalo a e dala moro ma king'iyo mos to ni chon kwaru ne jamwandu ahinya. Kata kinde machon ji ne kwano mwandu e yor pith mar dhiang' kod jamni. Inyalo yudo ni kwaru ema ne japith malich ahinya e gweng'no. Kendo kiwinjo story ma dalau to inyalo winjo ni dalau ne kama ne ikwaye chiemo kendo ne ipidhe nyithi kiye. Kendo jomodhier ne biro kanyo kendo ne gikonyore. To mos ka koro duogo onyuolwa chien, to iyudo ka koro dhier kendo duong' molo mwandu mane ndalau. Nyalo tami to ang'o motimore omiyo tinende? Weche mane wacho ne timore e kinde mane kwerewa ngima sani ok ginyal timore. Minya yudo ka seche moko koro dalau kanyo ne en dala mane indike jotich kinde machon mane ji biro to indiko gi tich gitiyo ne jodalau. To sani ochopo kama un ema indiko tich mag lwedo. Minya yudo ka dalau kanyo kikwano joma ondik kata kwath e kor gweng' tiyudo ka ng'eny. Matami to ang'o mane oketho mwandu mane ndalawa momiyo tinde wadong' e dhier? Kiluwo mos to nitie timbe mane otimre chien. Moko notimre e kinde mag kwere, moko otimre mana e kinde mag wege. Inyalo yudo ni seche moko kata kinde machon kanyo, seche moko en dala doho, dayo mane ni kanyo maduong' notimo tim moro mar jem, mane okuong'o dala kuom mrima kata wach mane otimore. Ma seche moko wan gi miere moko ma kata e pieth kanyo nitie gik mane otimie. Ka seche moko lweny nowuok mar jokanyiego, ma weche moko notimore magalagala. To gino ema noketho hawi mar gweth mar mondo e lwet ji e dala kanyo. Emomiyo sani joma inyuolo kanyo onge ng'ama ni kod gima ber e lwete. Iyudo ka kata isomo, iriek, lakini ok inyal bedo gima ber ka ng'ama osomo. Kata iyudo tich maber monego konyi, to tijno itiye to gima ber ma a kuome makonyi ok iyudi. Inyalo yudo kondiki tich maber kabisa, kendo itiyo tich ma seche moko in manager, kata iluonge gi nyinge madongo mag tich. Lakini koduogi ground mondo ne gima tich maduong' mitimono konyigo tiyudo ka onge. Seche moko iyudo kidak mana e ngima mar gowi, ma kata itiyo tich ma ichame msara maduong', to pesa kethore marum e lweti ma gima pesa okonyigo onge. Mo seche moko idong' kikwano lweti kiwuoyo kendo kipenjo nang'o matima. Ibi chandi to ang'o matimore ni ngimani momiyo in ok idag maber kaka jomutiyogo. Gimotimore seche moko achien mok inyal ng'eyo gi sani. Seche moko en ketho manotimre ma iye ma jomoko notime timbe moko maricho ma seche moko nitie msumba moro mane otuon chiemo e dala. Mi yorno msumba ne chunye odoko malit manoyude kodere nikech chiemo. Yorno kuom rembe mane ochwer e dalano nonindo kod hap chiemo e dalano. Mamiyo ji mang'eny tho ka seche moko ng'ato tuo to kata gima ocham onge ma kech ema nege. Mano gimoluwo kuom ketho manotimre chien. Nyalo sandi owadwa kata nyaminwa gimomiyo gik ma kamagi timore ni. To mae gimomiyo iyalo warruok mar Yesu Kristo ma wuod Nyasaye. Mondo ng'ato onon gik matimre to fweny nitie gimomiyo an e chandruok. To mondo oyie kuom Yesu mondo oware mondo owen richo mare owuon kaachiel gi mag wuon gi mag kwerene mondo obed ng'at makare. Nikech dala ma gima kamano notimore, inyalo yudo ka ji tiyo kabisa, lakini maendeleo onge. Wan gi miere kata udi kata jomoko matiyo tich maber. Ng'ato nyalo ndiko loan mokaw kata loan mar milion kata abich. Ka en go plan maber kabisa mar gima odwa timo mokiny nyalo konye in future. To nikech dalagi nitie kuong' moluwo ji mar dhier mok dwar gima ber, iyudo ka milion abich ni sama iyude ni to kisran odonjo kode. Mipo ka gik moko goye goye ma milion abich ru mok otimo gima ni holone. Midong' kichulo gowi mok okonyi. Adier kibet e piny seche moko miyi chuny lit. Mamiyo seche moko chunyi ool kata gi tich mitiyo seche moko chunyi gombo kata mana tho. Nikech gimineno. Wan gi ji mosetimo moko nyiewo nyaka gache moketo e barabara. Niwacho nadwa timo biashara mar transport. Ma seche moko inyiewo matatu maber, ma be seche moko ikawo mana loan mondo mi matatu okonyi. To nikech a e remo ma jachien dongo ok dwar ni ng'ato odongie, jachien thirno. Modagi ni gima ber ng'ato ok bed go e lwete. Ipo ka gari minyiewo manyien seche moko ema ogo ji piny monego. Kok ogo ji piny to en gi kisran ma koringo e barabara to en ma polise make seche te. Kiny dakika matin ogwe ja apiko, kiny sama tin kisran oyude. Mipo ka kar mondo gari okonyi to gari medi mana sara. Miwinjo ka chunyi ool ba chieng' mipo ka jolon biro ywa gachi mane isechulo kata odong' mana pesa matin to nikech ia e gunda madongo onge e iye. Ipo kiywaye madhi us go ng'ama chielo. Kendo ng'ama chielo konyiewe tiyudo ka koro gari no konye ma kendo ng'ano omew kod gachi. To in gino dagi ni gima ber mitimo kuogni. Gimokelo mano en richo manotimore chien. Ma jomoko e miere moko ma seche moko kwaru seche moko ne jabilo. Notimo timbe maricho moko nonego yawuoyi moko matindo. Ma yawuoyi moko ma seche moko notho ka kotieko skul monego ginwang' tich giti. To nikech baba ni kata kwaru ne timbene richo nomiyo wuoyi nonindo e rembe kapod tin. Ma en be nolal kamano ma kare nolal. Wachno nomiyo Nyasaye oa malo mondo okum dalano kokalo kuom tim manotim koneg kijana matin. Omiyo kata isom mibed ichop e kiwango mamalo, seche moko isomo to kata in e university, to kichopo e fourth year monego koro itiek skul mondo i graduate to gimoro bironi. Mwinyi ka chunyi chido gi skul miwe, miwe iwe skul mok itieko. Kendo chieng' moro ichako iparo mondo idog, kiomori ichopo e kinde monego itime penj mondo i-graduate, to gino goli e skul. Nyalo tami nang'o matimi? Seche moko awuoyo mama kata jaduong' tibet e piny inena sani. To gik mawacho gi timo nyithindi. Kendo diri puonjo mi bende igol pesa go mondo mondo ipuonj nyithindi osom. To ka gichopo e kiwango ma koro ineno ka gima gidhi go skul to moko gikethore. Moro ringo we skul malokre jambazi. Isebedo gi chuny malit ma seche moko iwacho weche mag kuong' kikuong'o go nyithindo. Kikia gima okelo chandruok no odi. Seche moko en richo ma dalau. Mano otim ne ng'ato ma koro rembe ywak e lowo. Emorano nyithindi emotamo nyithindi dhi e skul. Gima nyalo golo chandruogno e odi en warruok. Mane Yesu okelo gi rembe e musalaba Kalvari. Kendo sama ne Yesu igure e musalaba, piny nogo nduru matek nogure rembe obed e wiwa gi wi nyithindwa nyaka wi nyikwawa. Kendo remb Yesu kende man gi teko mar golo ketho kod jema manotimre e kinde machon. Kata obed dala ma kata iyudo ka ng'ato riek, nigo mwandu, osomo, en gi everything, tiyudo ka kendo tamo wuod ng'ato gi mwandu ma en go. Miyudo ki jamwandu kendo ijamoko piny ong'eyi, tidak kendi in musumba ma kaka ikendo tamore. Iyudo kikendo to kisran riembo ni dhako, ma dhako weyi ma kata ok uchwanyoru. Omiyo seche moko iseloko mon matindi ol, ipenjo gima timi. Seche moko nitie ng'ama notho e gundeu kanyo ka nonege ka en musumba ka onge dhako. To rembe noywak e lowo mowacho ni en be kaka kare olal ma lopi odong' ma ng'ama pur onge. Wuoyi monyuol dalano ok nokend mabed gi dhako. Omiyo adieri bende ok imadho kong'o ionge gi weche mang'eny. To dag dhako tami. Bipenjori gima timi ni en ang'o. Mano e gik ma owuoye, Muma wacho ni wuone nochamo olemo to leke nyithindgi ema ridore. To gineno kichulo gowi mok ni holo. Omiyo idak ka ng'ama ok osomo, idak ka ng'ama ok riek. Jomone ni nyieri kendo gichayi to ok en hero mari. Gima timi be chando chunyi nang'o matimorena. Inyalo bedo nyar ng'ato ma jachia ma jaber, ma korwako nanga to ji neno ka nyaka dier. Kendo kata ibe iwinjo ni jaber adier ma kata king'iri e kio, tiwinjo ka in gi chia. Kendo kata ka ji wuoyo kuomi jok maneni kata chuo magombi, ineno adier an nyar ng'ato. To jachien notamo in ok inyal tedo. Adier modong' duk, onge ng'ama kendi, hiki ema medore. Ka bed ni pesa nyalo loko dichuo ma kendi duk koro in gi dichuo. To tamore adier mi bende ing'e odagi. Gima timi tami ni en ang'o? Nitie richo manotimore ma seche moko oloro yori mar tedo. Momaki modong' kodi kind nyiri weteni. Namo nyiri ma be sani te nie utgi. Kendo kata e ofis kama itiye kanyo, ng'ato ng'ato wuoyi familia mare. In tidong' kendi ka ng'ama kendi onge. Wach miyo tinende kigo mbaka mar dhi tedo tiwinjo ka ok idwar donje nikech chalo ni ka gima iyanyi. Mano gima nyalo chamo chunyi. To kinyi sama yale ni chunyi nyalo fwenyo. Wuod adier gima jatich Nyasaye wuoyi ne gima tima. To inyalo walo Yesu Kristo gokinyi ma kawuono. Kech dakika mogik abiro lamo ni Nyasaye mar ng'uono. Manyalo kechi kata obed richo manotimre ka kwaro. Momiyo nyi dala wiko mitok dala mogik kaburini. Ka onge madhi e liende ka koro ji owakore na nyuolo ok dhi e liend joka nyar ng'ane. Kech jochiende modala odagi ni nyiri ok tedga. Kokalo kuom gik manotimre momako dala. Kawuono ayalo Yesu manyalo wari. Magoli e chandruok jachien omakigono. Kata obed ni in nyako, tedo titedo adedi jachien oyieni mondo idhi tedo, to gimoluwi kanyo otami e nyathi. Mama ne kisran ma miriembi kama okendie. Michak idog mibed e kor gweng' kichandori. Wach miyo seche moko ayalo gokinyi sani. To be in ma nyako modak mok e dala ma ji nitie, dala obe ji onyalo anyala maber. Jachien opangi ma sani ogowo kod ondiki medi ot mok od watni. Kanyo emondiki miluongi anti. Adieri be king'iyo gima timo litni, kech be ni seche moko ne ichako maber. Ma dichuo manokendi, ne en ng'ama kare kendo ng'ama japesa. Ma seche moko ibe ni indiko mana medi odi kanyo. To jachien ma dalau mar kisran mok dwar ni ber. Noriembi odno matinde igo piny mi ol. Igo ni bet ondiki med kar mondo in mindik ji medi uteni e odi. Mano wach manyalo chandi nyaminwa. Mipenjo nang'o matimore na? Wach miyo ji mang'eny gombo dere. Kata okinyi sama yale ni nitie joma ok onindo gotieno. Nitie dhako monindo ka ywak ka pi wang'e chwer kuom lit mokale. Jachien seche moko siemo ni tol kata sum mondo itho. To wanyisi niya, wasiem ni Yesu manyalo goli gima miyo chunyi litno. Mamiyi kuyo mamiyi ywak omiyi onge kod kwe. Yesu kende ema nyalo kelo genono e ngimani. Kata piny oseweyi ma ji ok dwari. Wan ng'at ma ji olokone paro ma kamoro amora modhi onge ng'ama rwake. Yani kata pok ikoso ne ng'ato to ng'ato ok oseng'i to ng'i mana gi madharau. Chunyi nomaki oketi jakisran kila mahali. Ionge ber mineno. Chunyi lit iwacho ni afadhali koro itho. Wanyisi nitie Yesu manyalo mako lweti kama intiere no. Mochako duokni geno ma jok manochayi chak luori. Kifwenyo warruok omiyo Yesu nobiro mondo mi ogure e msalaba. Mi yie kuom Yesu Kristo mondo oweni richoni. Kata obed en tuo ema chandi. Nikech wan gi ji monyuol e miere moko mantie kit tuoche moko manego ji e remono. Wan gi jomoko ma dala mi ae, tuo manego ji en tuo mar sukari kata pressure. King'iyo kwaru notho go pressure, wuonu otho go pressure, oweteni gi nyimegeni moko be osetho go pressure. Ibe winjo ka tuono biro mondo ogore e ngimani. Mano gir rembu, moluwo rembu masando ji manego ji kanyo. Kik ipar ni en tuo ma kawaida. Mago chwat mag Nyasaye mokelo e miere moko kuom timbe mobam ma jomoko notimo chien. Matinde nyithindo monyuol chulo nengo mok ne giholo. To Yesu nyalo goli tuo mar kuong' manego jodalauno. Machangi mibed mangima mibed janeno. Kata ji neni ka gima koro ibed idhi. Yesu nyalo changi mibed mangima. Nitie miere moko mane ji opidhe nawi. Ma jaduong' wuon dala ne riek. En nopidho nawi, noritogo mwandu kendo oritogo dala. To nawi no norano go jomoko to nokethogo kare jomoko. To sama koro nyotho, nawi odong' ka koro ng'ama ng'i kaka ilose onge e dala. Sani orano ji ma jomoko lal ka panga mok dog e mier. Inyalo yudo ka moro lal Mombasa, en ok oduog ga dala. Higni 50 gi wiye, nyithindo onyuol Mombasa, modak Mombasa, motedo Mombasa, molal Mombasa kaka wuon gi olal Mombasa. Kipenjo to ang'o matimo wuod ng'ani obe en ng'ama riek to otiyo to en gi pesa. Nitie gima oriembe dalagi. Mochido chunye motame ni ok odog dala. To giwinjo Yesu mayalo sani nyalo yawo pachi mamiyi paro makare mayawo yo michak idog dala mibed ibed wuod ng'ato mineno kogedo. Ket gima timi no ok en hero mari. Jomoko nyalo yanyi ma jomoko luongi ng'at molal, nyalo luongi ng'at mofuwo, lakini gima timi ok en heroni. En aena gima omaki adier masandi. To kawuono ayalo ni Yesu, jal manyalo timoni ng'uono. En onyalo gonyi ma kata onge nengo michulo. Yie mar chunyi ema odwaro. Kata piny odong' kodi ma lopi odong' ka jomoko ema puro. To in idong' kilal oko. Dok dala otamore. Koro gik manotimre chien. Wachno omiyo piny odong' kodi. Chunyi lit nikech ikia ni idhi gowo nang'o. Kawuono Yesu nyalo chako duokoni geno kendo. Kiwinjo wach mayalo. Muma wacho ni wuone nochamo olemo. To leke nyithindgi ema ridore. Be ineno gima timi owadwa? Ineno kaka jachien ani piny osandi. Onge gima ipango ni idwa timo matimoreni. Kata ipango mana ni idhi gero ot. To ok iger ot, kisran biro ma pes ot donjo yo machielo. Ma seche moko in gi nyithindo madongo gi dhako to ionge ot ma idonje kodgi e dala. Omiyo nitie yawuoyi ma ji ong'eyo e Kenya ka malich ahinya. To kawacho nang'o koro kidhi gerne od oboke kata mibaso gi jwala. Ng'at mane odak malich mane onego home ne Nairobi. Jachien odagi ni ok odog dala mogedi. Yesu nyalo timoni maber. Mipo ka ng'uono mare omiyi gedo. Kata obed Satan, momiyo jaduong' moti ma wi lwar ni wiye pod go dala otamo. Iyudo ka in jaduong' man gi nyikwaye, nyigi osedhi tedo in go ocheni. To dala mi dala ni jachien odagi ni ok igo. Ma pod seche moko idak mni simbi odala wuoru. Ka jachien ma dala wuoru oloroni kabisa ni ok inyal gedo. Gima oloroni go no, Yesu nyalo golo oko. Mipo ka yoreni oyawore ma gik mane ok nyal timore otimore. Kawuono awuoyo kuom wach mokelo chandruok. Richo mag kwere kod mag wege. Mamiyo nyiri mang'eny tho e chode ka tedo otamogi. Iyudo ka dala moro iwacho ni nyinyo komolo to ong'ega maber ni ok nyal tedo. Gin ga koth chode kamano. Onge Nyasaye ok nochwe dhano ma jachode. Wuon chode en jachien emokelo chode ne dhano. To rich chode no donjo kokalo kuom ketho mane otimore chien. Nikech wan gi miere moko ma jaduong' ne seche moko jaterruok, ma seche moko nochwe gi tong' kodhi chode. Mano notho koro maduke ka en maiti. Gino duogo lokore gi nyithindo e dala sani. Nyako jachode, wuoyi jachode, ji chodo te e dala. Wach mo nyaka jodongo moti tho godo ukimwi gi lwar e wigi. Ka chode omake mana ka en jaduong' moti. Nikech mano gima oa piny mar remo moluwogi. Inyalo penjo nang'o matimo dalawa? Momo nyithindwa te tho mana gi ukimwi. Nitie gima notimore mokelo mano. To mano emomiyo iyalo Yesu Ruodh warruok. Mondo kiwinjo kuom Yesu miyie, to wen richo mar chode mak nego ji tieko dalauno. Mondo in richono kik loyi kendo. Mondo ibed janeno mar warruok. Iwinjo? Muma wacho ni wuone nochamo olemo. Mag mar mzabibu mawach to leke nyithindgi ema ridore. To gineno ka gima timi tami. Wach momiyo adier kata wan gi joma onge onge kwe completely, kwe onge go. Ma kata in kendi tiwinjo ka chunyi dangni, chunyi paro weche mang'eny. Kata kidhi nindo gotieno mondo nindo ok teri. Gik matimi chando chunyi. Iyudo ka dichuo chung' gotieno mowechre e kitanda mobed e kom. Dhako nindo tero to obwogre oyudo ka chuore ndakore kobet e kom kosiro lembe. Gima chamo chuny dichuo ni dhako ni bende kia. Iwinjo osiepna, gino chomo kodi derruok. To kapok ogik kodi kanyo, kaw Yesu kawuono. Manyalo miyi kwe mionge gono. Kata obed mana jachien oloro yoreni mag tich. Ma kata imanyo tich ok inyal nwang'o. Wan gi joma nigi certificate mabeyo kabisa. Monego gitigo tije makonyogi. To nikech jachien ma dalagi odagi, omigo olam go certificate mari ma certificate otie lweti ka tich onge. Momiyo seche moko igoyo tich mok chal kodi. Tich ma kata kineno joma ne un go e skul tipondo negi. Ok idwar mondo ging'e ni itiyo kanyo. Nikech gimitiyo gi sombi ok rom. Lit ne chunyi ka joma ne usomogo. Moko moko riembo gachegi. Moko dak maber gima gidhi mbele. To in sombi ok okonyi. Omiyo wich kuot oloyi kata kuom joma in go. To kawuono anyalo Yesu manyalo yawoni yo. Magolni chandruok mar wich kuot momakino. Maduokni geno matimni maber. Matiek anyiera kod achaya. Ma ji osemako go ngimani kawuoyo kuomi. Kata dala wiye modong' chien e gweng'. To ne en dala manogen chon kabisa. To jachien nolawo dalano mothiro ji te. Ma king'iyo wagogni chaklo kod owetegi. Wan gi dala ma kidonje tiyudo ka ji jokong'o te. Jachien kong'o omako ji. Omako omako nyaka dayo moon dala. Omako nyaka jaduong' moon dala. Dayo mer, wuoro mer, yawuoyi mer, mond yawuoyi mer nyaka nyikwayo te. Jachien omako orwake mer. Inyalo penjo to ang'o motimore momiyo dalawa ka kong'o omake ji. Nyaka jopuonj gin jokong'o, dakteche gin jokong'o, kata ji osomo e dalano. Dhano mer ka rombe, miyud ka ng'ato ng'ato mer wacho wechene e dala. To seche moko en mer modhi ahinya mama. Momiyo yawuoti minyuolo. Godhiambo ka giduogo to giduogo giwuoyo kendgi. Ng'ato ting'o satego oketo bano long nyaka e chonge. Adier owacho ni onge kobiro onge. Ogo koko e gweng' ka ji winje ka wuod ng'ane wer koduogo koa kamer. Ipenjo ni inyuolo ang'o? Ok en hero mar nyithindogo. Nitie gima oluwo nyithindo mokelo mer e odi. In kaka janyuol inyalo winja kayalo sani. Mondo ikaw Yesu ja Nazareth mondo ores nyithindo e lwet mer mochomo kodgi ran. Wan gi miere ma ji mang'eny. Kidwaro jakwath tiwacho ni dhi Komolo, kanyo ema nitie yawuoyi moran manyalo bedo jokwath. Gibende ne inyuolo mana kaka mon weteni nonyuol. Ipuonjo mana ka jomoko be teri e skul. Daja kiny jachien dalau oramo ni nyithindi te ma onge manyalo konyi. Adier giran, to kata ka en nyathini ma wuoyi, to sama obiro nodwaro kendo, gimobiro nigo dhako modwa kendo tamo chunyi. Obiro gi dhako moti ma be ipenjri to ma tang'o? Ni maneja ode modwa nokaw. King'iyo kar wuodi tiyudo ni nyathina ni onge dongo ma mbele. Isetemo kata ka dikonye otamore. Kawuono ayalo Yesu manyalo gole e gima omakeno. Kifwenyo richo mokelo chandruok no gunda mitede. Kata ifwenyo richo mokelo chandruok ndala monyuolieno. Yesu nyalo wari. Kata obed nitie gima notimre mibende ing'eyo. Yesu nyalo wari. Kichwan gi miere moko be ma jomoko noloso mwandu gi yo mok owinjore. Jomoko nonyiewo majin. Majin ni ema ne gitiyogo mondo omigi mwandu. Mane giloso mwandu ahinya gi remb ji ka jomoko ne ginego mondo gibed kod mwandu. Sama ne gi mwandu gi donjo ne gineno gidhi maber. Sani majin olokre gi jodalano. Onge ng'ama neno ber kuom mwandu ma jin nokelo. Dhano tho tho magalagala. Moko tho e accident ka rembgi chwer e yo. Moko ichuo kod pala, moko akoche goyo. Miyudo ka ni ng'ato nego marach e barabara. Kara jochiende mag majin bandho remo. Omiyo mon mokend kanyo igi gore piny. Komako ich iye ok dongi nikech jachien majin dwaro remo. Omiyo dalano kwe onge. Wan gi dala ma kidonje tiyudo ka yawuoyi gore kendgi. Nyithindo bodho thuno achiel makore betie dala gidwa negore. Gima timore dalano nyalo tami. Awuoyo kuom Yesu manyalo golo jemo ma kamano. Makel geno ne joma geno oselalnegi. Ng'iya ng'iya mos mondo ine gima timore. To wach mayalo ni nyalo donjo e ngimani makonyi. Duogo osiepne be ineno. In gi dhako ma jaber, ma be ni kendo ihero, ma be onge gima rach moseneno kuome. Jachien ochido chunyi kod dhakoni. Mok inene ka chiegi, mon ma oko ema ineno ka gima onego idag go. Momiyo ipango udini malach, ichulo pes madongo. To chiegi minyuomo, ma jaodi monyuolo ne nyithindo e odi, to iwe chandore ka dhako mok chiegi. Chunyi oa kuom dhakono kabisa. Kendo kata kiwuoyo kodi tibet piny mibende iwach adiera abe akia gima tima. Jachien osiemoni maler. Seche moko dhako momakini en dhako maduong'ni ma be ok mbasni. To ochamo pesa, to ochamo mwandu ni otieko. Nyithindi to chandore ka nyithi ng'ama ok ti. To nikech jachien omaki orwaki e chode no, miyo pachi oweyi miwe odi. Kata sama yale ni gokinyi sani, anya wuoyo kodi ibed e sofa e od malaya. Kama ni ninde ma ok en odi, ibet kanyo okinyi sani neno TV. Pachi nyalo yepo mipenj ni timo ang'o kanyo. Jachien moketi mondo iwuoth ok ipar odi no. Kawuono abiro lamo kodi Nyasaye gokinyi sani. Mondo Yesu wuod Nyasaye ogoli e ranno. Nikech ichomo tho ka ng'ama ok otiyo. Ichomo tho ka ng'ama onge gima ber moseloso. Mondo rumi yo mok owinjore. To Yesu ora kawuono mondo awuo kodi. Nikech ing'eyo gima timoreni. Ing'eyo kaka jachien osembi. Ing'eyo kaka osandi, ing'eyo gik matimoreni. Ing'eyo kaka ogolo chunyi e odi. Kata oketi mana jakong'o ahinya. Diri madho ma kapo wang'i oyiepo to ywak. Wacho ni jowadwa akia gima tima. Igombo we kong'o to tamore. Wan gi Yesu manyalo goli e kong'o gokinyi ma kawuono. Michak ibed ng'ama igeno maluonge nying maduong'. Kata bed ni ji osedagi mowacho ni in onge ber mane iyudo e ngimani. Yesu nyalo loko wechego ataro mibed ng'ama igeno. Muma wacho ni wuone nochamo olemb mzabibu mawach to leke nyithindo ema ridore. Gima timi ni osiepna en richo mano achien. Ok onyal rumo kokiyie kuom Yesu mondo owari. Onge gima nyalo goli e gino kata iwuoth kuom ajuoke mag piny. Ajuoke biro mana chamo mwanduni gi pesani. To gima ber mibo yudo kuomgi onge. Nikech ajuoga midhi ire no en ema kari opodho molo kari. King'iye to en ema ofel moloyi. Ajuoga midhiga ire no en ng'ama odhier moloyi kata in iwuon. Tidhiga ire ni mondo omiyi yath madimiyi mwandu. Ka bed ni yadhe no miyi ji mwandu, en ema onego okuong obed tajiri kabisa. Koro jachien en jamriambo. Yesu kende e wuon gik moko te. Mineno go mok ne gin mag Yesu. Inyalo nono chunyi gokinyi sani. Kata jolemo mag pinyi mawuondi. Giwacho ni weche mag athua kod sem. To gima ber miyudo kuom gima konyi onge. Kawuono anyalo nyisi ni nitie jal manochiwo ngimane nikech in. Yesu Kristo ma wuod Nyasaye. Ng'ama oyie kuome ondiki e muma. Ni ng'ama oyie kuom Yesu Kristo ma wuod Nyasaye ok noywag ang'e. Kata ji oseneni ka ng'ama ofel. Yesu nyalo chako duoko geno e ngimani. Kata ibed dhako ma jachien odinone, ma jachien olorone, ma onge kwe kama wuothe e piny odong' kodi. Kata in ja ohala matimo ohala, to ohandi jachien omako mok dongi. In mana gi gope gi chandruok kesani ohala. Kawuono wadwa lamo Nyasaye kodi. Kata mama, jachien no oloro yoreni kabisa mar tich mitiyo, tiji ok konyi. Wadwa lamo Nyasaye kod ng'ato ka ng'ato mobet sani manena. Fweny gima timi to kawuono iyie kuom Yesu madwa lamo ni sani. Mondo Yesu otimni maber. Kata ituo yud yie sani. We ng'iyo nying tuo. Yie yie nikech Yesu chango tuoche te. Kaw lweti korachwich imago kama ramino. Nikech adwa lamo ni Nyasaye mar chang. Kionge tich yud yie chunyi. Kawuono Yesu yawo yora mar tich. Ka tedo otamre yie sani. Yesu dhi yawo yori mar tedo. Mak gima idwaro kuom Nyasaye. Kuom yie mondo walam kodi Nyasaye. Adwa ni walam kodi Nyasaye kama ibetie sani. Ka chunyi oyudo yie ni idwa mako TV ma inena ni mondo walam kodi. Mak TV mondo walam. Nyasach polo kod piny. In Nyasaye ma jaadiera. In e dhako ma koro bet piny ka chunye lit kendo ywak kuom chandruok gi pek mokale. Ne dichuo ni Nyasaye ma koro chunye lit kalami. Jaduong' kod dayo ni Ruoth otimnegi maber. Nyako matin kod rawera ma koro kulo wiye kalami sani. Ruoth rie badi mondo igol gi richo mokelo chandruok ne ngimagi. Tiloch ne ng'ato ka ng'ato kuom kwayo mar chunye. Jal matuo ni Ruoth tekoni mar chang. Mondo mule mondo igonye duchne mag midekre. Igwedhgi gi Nyasaye kitimonegi ng'wono. Warruok mari mondo otimre ng'ato kod ng'ato ka nyingi yudo duong'. Ayie Nyasaye timo. E nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Agone Nyasaye erokamano. Yud yie kabisa kuom lamo moselamo kodi. Kendo kik ibed kod luoro Nyasaye osetimo. Gima duong' dwar kanisa kama iyale warruok mondo idonjie. Imed winjo wach Nyasaye manyalo teri mbele mondo ine duong' kod loch mar Yesu wuod Nyasaye. An Bishop William Abol, ajalego moro Malanga e piny Siaya County. Ang'amo war sani adak e piny Olympic Kibera Nairobi ka. Kendo kanye kama ne kanisa kama tiyo tich Nyasaye. Nambana mar sim ni screen kanyo en 0721 280025 0721 280025. Airtel number en 0782 495 083. Ka in go wach go sime, wabiro wuoyo, wabiro lamo Nyasaye, wabiro puonjre. Nyasach kwe mondo mi ogwedhu. Shalom.